Engeno mariri makarenya kuram gajuang machiegni chendo ni mar kagikacha nyinga Lydia Okeyo. Governor Machakos wa Vinyandeti hoyango thieth manono ne jogo manoyudo hinyruok e masira mar apaya bang' bas mar jowuoth bayo kendo ng'ielore ondao mano kowuok e chiro Makatangi e kaunti wa Machakos otieno manyoro. Man kaluwore kod jatend migao mar thieth e kaunti wa Machakos Daniel Yumbia. Masiano no yweyo ka ji ochiko wito ngimagi kanyo ka moko 30 oyudo hinyruok. Joma nowito ngimagi noting'o koda ka nyathi achiel. Kaluwore kod joneno, nyamburko no ne oting'o ogunde mag makai bodi ne ong'ielore kote mogoyo kona e apaya Machakos kochomo Kitui. Basi ningependa kuwashukuru Gavana wa Machakos County ambaye ametoa msaada, waive any cost of treatment so far in card. Amesema tusiwalipishe pesa zozote, na madaktari wote wetu ambao wamekuwa manyumbani tumewaita, na wauguzi, na wanaendelea kuwashughulikia wagonjwa vilivyo. Wale walikufa kwa barabara walikuwa watu 8, watu wazima 7 na mtoto mmoja mchanga, na mmoja aliaga alipofikishwa kwa hospitali hapa kwetu. Hao ni watu 9 ambao tayari tunaweza kuwafahamisha kwamba wameaga dunia. Ile gari ilikuwa imebeba mzigo kadhaa. Mimi nimeweza kuona makaa zimeanguka kule. Nimeweza kuona pia kuna wale ambao wameweza kupoteza uhai, tumeacha pale. Romo galamoro mageto yojo ket mwandu ochakore yanga kawuone county ma Homa Bay. Romo no mobage mbalany matomboya okelo kanyakla jo hala matuklu kod jotelo mawuok kuonde opogore pacho kae ka jatend piny Kenya William Ruto hotelo e chenro makamano. Kwaya county ma Homa Bay aduogi nyake county ma Nairobi nyakorom gajuang kamaten county ma Nairobi oloro bache 120 kendo mako jo hala 25 magin weg kuonde ohandu sokwong mitimo tok chik. Apadano no time alwora matesen nyamburu